nane studio kai. And Kenya Lokatangio Records, my position has always been the same. Ni one code issues but needs to be addressed. Thank you. One very serious violations madhimbele serikandni osebedo ka yumba for a very long time. But kata ka ji ng'anyo ni nyaka bed within the law. Awinjo ka osiepna Billion wacho ni mobilization ka ji wacho ni ji dhie State House onyalo bedo mana a method of mobilization. To wachak wang'iya negi history ni that mobilization not go last time ma ji no dhi parliament, a protected area. To ka ji no dhi parliament thoth ji mang'eny no tho. Ok wanyalo bedo ni wabire rapar to rapar ni wachako increase numbers mar jok matho by stating ni wadhi State House. Koro onge kaka inyalo run away from the fear ni ji nyalo dhi State House yet ji nosa dhi National Assembly. Mar ariyo, Sharon, kata kawuono katong ji wach ni gibiro kelo petition e Royal Media kai ni nitiere problem moro ma jatendu ni godo kata in godo to jo piny are agitated to ji 1,000 2,000 dwa biro kai. Obviously kata gibed mana ni gitingo bandera to nyaka biro bed fracas moro. Koro mane gimomiyo we need the security apparatus mar ng'iyo ni one, there is no violation of security. Nikech as much as ni one code right mar ng'anyo makata I support, nyaka wachako ng'e ni bende one code right mar other individuals ma are not participating in the ng'anyo. Iyudo ka Mfangano Street nyoro things were looted. Makoro rada penjo Billion kata jawinjo mora ni ere kaka filter ni ng'ani obire ng'anyo ma peaceful to ng'ani en janjore. Nikech jonjore gi ni ei jo ng'anyo gi. Mane gimomiyo police biro to ensure ni as much as ji ng'anyo okagi go beyond the limit. Nikech constitution wacho ni nyaka bed ni ubedo peaceful, unarmed. Billion nyoko bedo armed. But nitiere kuonde moko manwa neno mane police timo nade igoyo. Koro the right under Article 7 is not a right to criminality. It's not a right to anarchy. Koro mano is something manyaka wang'e kendo maber. Tapenji wakili te kinde mabende akene nikechini wakili biro bedo kia igolo doki ito kaluwore kod pende chike kaka wacho kotendre kod ng'anyo. Ng'anyo nego bedni rumo sadi nikech odhiambo manyoro tieno nwaneno kora mana ka jo ng'anyo pod na atuna kene an kotina luong gini jonjore nikech koro machacha joma iwacho ni tires mag nyamburko imoko kite iba to mago tieno anadak yo apaya mar ngongoro ten weche mabende na pod aneno katimore Thika Road e kin mamoko na pod ka ng'anyo pod dhi mana mbele makata yawa jowa colleagues magwa na chopo mana ot saa 6 mar okinyi. Ng'anyo winjo bedni rumo gimoro saa 12 mano kalore katiba kalore chik en gima kosechakore in the evening. Ingeni kopo ni dhie ng'anyo, one, nyaka ichiw notification to the police. Nikech the police nyaka bedie ng'anyo no mar chiwo security. Nya neno kata kae sa ng'anyo nitie jok moko mane nitiere polise mang'eny mane wuotho kata gi jo ng'anyo in other parts mane onge tulo. Kisumu nyoro nitiere jo ng'anyo matin, Homa Bay wenye nitiere jo ng'anyo matin, but nyok ineno the kind of force mane nitiere Nairobi kae. Nikech jonjore ntiere ing'anyo gi. Koro ka jonjore ntiere ing'anyo gi, gine jonjore ba extend nyaka beyond 6. Gine jonjore ma dhi nyaka midnight. Gine jonjore ma wang'o ndara ka. Gine jonjore ma mineno ka muko biashara mag jok moko, ma loot supermarkets. Na winjo nyaka ni Mutuse mane okelo petition mar impeachment. Kanyi nene news, iyudo ka embe hotel mare nyebedo. Koro it goes beyond ng'anyo to the vendetta, personal vendetta ma should not be the case. Katieko Sharon. The constitution is very clear on how sovereignty medo exercised. Onyalo bedo exercised directly kata indirectly. Ka indirectly and through elections. President inyalo mana goal through a process mar election manyalo timore after every 5 years. Matini ka notimore 2022 cha onyalo timore mana 2027. Koro going to the streets kiwacho ni Ruto must go before 2027 is tantamount to violence. Number 2,
president nyalo go through impeachment. Koro that's why wakao representatives meko waketo ye kanyo. Kopo ni President Ruto wango iwa mateka ahinya. Kaka koro wango iwa ni. We have our representatives mwanyalo re assembly kacha mondo mi otimne impeachment. But kwa dhi wacho ni Ruto must go, of course it can be onyalo moro oganda. But ing'eyo kata in kata bile nong'eyo ni en something ma nyalo timore either through election, through impeachment, kata oken through impeachment, then it's against the constitution manyaka koro riwo oganda te. Ero kama na ine kaunti ba Kisumu nyakoro mgajwanga wendo wantiere godo sospita